Sejenak piny mangima hingo odiechieng' joma chuo mong'ere kaka International Men's Day, joma chuo modak gi ng'ol kwa sirikal kod oganda mondo mi owek jwang'ogi. Giwacho ni gikadho e midhiero mopogore opogore to onge ng'ama dewogi. Gikwa oganda bende mondo owek nyiso joma ong'ol akwede kendo dak kodgi gi hera. Jafwambo marwa Fredrick Omondi nigi ler. Ka giloso e nyasi mar hingo odiechieng' joma chuo e piny mangima mong'ere kaka International Men's Day, joma chuo modak kod ng'ol otiyo gi thuolono mar kwayo sirikal mondo okete okenge mar konyogi kaluwore gi midhiero ma gikadhie. Na changamoto ambazo tunapitia, tunaleta kwa serikali ya kwamba iweze kusikiliza kilio chetu kama wanaume ambao wako na ulemavu. Giwacho ni thoth ji ok dwar ndiko gi tich nikech gin kod ng'ol, kata obedo ni moko kuomgi osomo, ka mae miyo moko kuomgi kadhie gwandruok mag udi seche ma girem yudo chiemo ne familia margi. Unapotafuta ajira kama mtu ambaye ako na ulemavu wa ngozi, inakuwa ni changamoto kupata zile ajira ama kupata ile ajira kuajiriwa, kwa sababu kitu cha kwanza mtu anaangalia your disability. That is why men are experiencing serious challenges in their homes, because a man must provide for the family. And if you don't provide, then you will not be have a peaceful home. And unfortunately, when we have our spouses who doesn't have disability, who have the heart of not understanding and resonating with the society. Gidhi nyime ka giwacho ni nitie joma chuo ma odak kod ng'ol ma osewito ngimagi nikech dang'ni mar paro, to kata kamano oganda pod ok odewogi kendo gimedo mana dak e ngima ma onjawre. We have lost a number of men because of mental health, depression, because of the gender-based violence they face in their homes. Kuom mano, gikwayo od bura mamalo mondo kale chike manyalo rito ratich joma chuo modak kod ng'ol kod bero ngimagi. I'd like to echo what my team has mentioned, that we advocate, push for support to all men and young men with disability. Seche ma piny mangima hingo odiechieng' joma chuo mong'ere kaka International Men's Day, riwruok mar joma chuo modak gi ng'ol ywak ni sirikal, oganda kod riwruoge mopogore opogore ok osebedo ka miyogi kony kaka itimo ne joma mine. Penjo mantie, be waikore kaka oganda mar konyo joma chuo modak gi ng'ol e kindwa kaluwore gi midhiero ma gikadhe pile ka pile. Fredrick Omondi, Ramogi TV, Nairobi.